Tuke timb agoko mar KCB dhi nyime gi timo orako kendo ikore ne tugo mar quarter finals e okombe mar Enterprise mibiro tugi e kindgi kod tim mar Black Blood e mbalariany ma Kenyatta chieng' Jumapil. KCB pod nigi lit mar ne wito okombe e finals mar lig maduong' ma pacho ka mane giwito e lwet Kabras ka gin gi geno mar chopo e finals mar okombeni kendo loyo. KCB osebedo kod chandruok kaluwore ni thoth jotugo mage nigi hinyruok kendo ok nyal siro timno yudo duoko e tuke kod kidienje mopogore opogore. Team Kenya mar rowere mar golf owalo jotugo